Ji ochiko owito ngimagi otieno ma piny orugodo kawuono bang' matatu mane giidho yudo masira ratil e apaya ma Narok ka dhi Bomet. Kaluwore gi komanda mar obila ma Narok Rico Ngare, dereba mar matatuno ne obayo bang' tie gari muoch. Ji ariyo e garino ne oring godo e kar thieth ma Longisa County Referral Hospital mar yudo thieth. Kapod wantiere gi weche ma otudre kod masira ma oyudo ni ng'at achiel owito ngimane ka ji maromo 8 oyudo hinyruok e masira mar apaya ma oyudo nyamburko mar Nissan mating'o jowuoth e gweng' ma Jwelu e sub-county ma Awendo, apaya maduong' ma owuok Rongo ka ochomo Migori. Jatend obila e sub-county ma Rongo Salim Fundi mane owuoyo e lo jatend obila ma Awendo lero ni derep nyamburkono ne owito ngimane kanyo gi kanyo ka jowuoth mamoko 8 to oyudo hinyruok kendo otergi e kuonde thieth. Fundi wacho ni nyamburkono ne obayo yo bang' achiel kuom tielo ma mbele muoch. Kaluwore kod joneno, nyamburko no mane oyudo masira ni ne owuok e gwenge ma Rongo kadhi Awendo. Pickup mar ariyo gi jok man ohinyore mag gari ni otimore kama makata mana gari mituomore go ke kata achiel. Gari ma Awendo biro kawo ji 4 kendo gari ma Rongo mar police ariyo mono do mani paro ni ji motho.